machiegni janeno ma Lolwe TV sama chalo kama endi waromo kodi ka wantie lwasi maber ahinya maendi ma tie yien kama winy ywake mos kwadwa ni mondo wago mpaka e weche mang'eny ahinya molo mago eko mag siasa. Ing'eni ni kinde siasa ndalo osechopo sani koro ji dwaro mondo mi koro ji oserom pulo koni gi kocha, jo siasa owuok dwaro mondo migi kombe. Emomiyo kawuono wantie kaendi gi wendo bende olapdho gi juri ne kom mar siasa. An nyinga en Niko kelo abro tayi chenro ni endi e thuolo mabiro ni endi to gik mang'eny ahinya to wadonjo kuom wendowa ma bende en ng'ano endo ma en jachung'. Emomiyo abro rwaki wendo ni machiegni ahinya e chenro ni endi to kaber to chaknwa gi nyingi, nyiso ni in wuod kanye to olapdho gi jurni ne kom makure mondo mi koro wachak winjo ni to wawinjo wachni gi kanye. Okay, erokamano Nick. Ne jowinjo mag Lolwe TV, an iluonga ni Washington Ouru. An wuod Oyugis, Homa Bay County. To anyathi Sarangombe. County Oyugis duong'. Oyugis awuok kamoro ni Kotieno Nyang'iela. Okotieno Nyabola. Nyabola gi Nyang'iela opogore. Nyabola gi Nyang'iela opogore. Nyabola ni malo, Kotieno ni piny. Oh. Yes. Mano ber. Kamano. Koro an wuod Kibira mo chung' Sarangombe. Sarangombe wuod nitiere i Kibira. Nikech kaka ing'eyo ni Kibira wan gi wuods abich. Koro an adongo Sarangombe kamoro ni Kianda. Koro Kianda en upper side mar Sarangombe moting'o Olympic, Bombolulu, 42, Ayany, to gi part mar Soweto. Ma iwuod kanyo, ing'e Sarangombe maber ahinya. An ang'eyo e Sarangombe in and out. To kata Sarangombe kende. Ang'eyo Kibira in and out. Nikech kanye madonge, kata kinde mana somo, kanye mana some. Koro kanyalo dhi mbele matin, an bende asomo kawuok Sarangombe. Sarangombe somo skul mane? Sarangombe na asomo Olympic Primary. Higni 2. Kasta adhi atimo penjna kamoro ni Migori. Skul miluongo ni Diruma. Then later on, katieko, to nadhi asomo Nyang'iela Secondary. Katieko Nyang'iela Secondary, to abiro e mbalariany mar Nairobi. University of Nairobi ema some. Atiegora e weche mag ohala, kendo a specialize sana e weche mag pesa. Koro an ja finance maduong'. Ja finance mondiek? Yes. Mano ber. Jo Sarangombe winjo ni koro un gi ja finance mondiek miluongo ni Washington Ouru, wuod Oyugis Nyang'iela. Kendo en ng'ano endo dwaro olapdhoge juri mondo mi omiye komno endo mondo ne gima onyalo timo godo e weche mantiere e Sarangombe. Jatelo, ang'o midwa timo e Sarangombe ma ok timre ni maber kuom sani? Ma kibet piny ni ting'iyo, eno ni magi ma ok odhi ne jowa maber Sarangombe. Ler ne jogi mondo giwinj to ang'o midwa timo negi maber mondo mi koro gibed bang'i? Nick, aparo ni king'iyo Sarangombe en wuod mantiere Islam. To kendo jowa gin jok ma samoro yutogi ok ni malo sana. Kendo wan gi kijende mang'eny kacha machal koda, moko somo, moko bende kosomo, ok ochopo e kiwango ma samoro an achope. Koro an agenda na mokwongo e Sarangombe, awacho ni one household, one college/university student. Matiende ni ot ka ot nyaka wabed gi nyathi achiel ma at least ochopo e college. Ko ochopo e college to samoro bende Nyasaye nokonye modhi e university kaka an. To ma samoro bende ok nyal dhi e college kata e university, to wadwa ni wakawogi to waterogi e TVET. To giyudo technical trainings. Gibedo gi ujuzi e gimoro monyalo timo. Koro mane agenda na mokwongo. Kendo wawache ni ok wang'i ni in wuod ng'a. Wawacho ni miyo ka miyo, bed ni en miyo ma onge dichuo, kata en single mother, kata bed ni en dichuo manosowito min ode. To wanyise ni nyathine to nyaka dhi skul. Agenda na mar 2, awacho ni ei Sarangombe wa kabedo MCA.
adwaro ni awuog gi dreams and aspirations mag jowa from Sarangombe tadonj godo City Hall. Matiende ni higa ka higa wabiro employ, wabiro ndiko ji tich, joma tindo to gi jok ma bende ikgi osedhi to pod nyalo tiyo 50 higa ka higa. Indiko gi migepe mage gi mage? Migepe ma dandiko gi mokwongo nikech kumi tiye ema bendi chieme. Koro kaka City Hall kacha, wabiro kawo nyithindwa kata mana par, to watero bedo kata mana kanjo town kacha. Gimbe girwak uniform, kochiewo gokinyi to donje Kibarua kacha, godhiambo wanene gi uniform no kodonje ei Sarangombe. Wanyalo, ei City Hall kanyo nitiere departments mopogore. Nitiere jowa mosomo weche mag accounting. Nitiere jok mosomo pesa kaka an. Nitiere jowa mosomo weche mag health. Koro an abiro bedo ni an ng'ama sero governor kata wuoyo kode. Tanyise ni governor, an adwa na support igni 5. To in bende adwa ni ikonya mondo igolna nyithindwa kacha, ikelna e iye ka. Kata gin mana ji 5, ng'ato donjo kata en kata e front office kacha. Nitiere kata jok ma dwaro timo cleaning, wanyumo gi e City Hall kanyo gitimo cleaning. To governor ben ng'ama duong'. Bende wanyalo nyise ni osiepe gi mantiere e corporate world, samoro ng'ato en CEO mar bank moro mosiepne. Bende wanyalo wuoyo kodgi, to gikawonwa nyithindo, to ginyumonwa kuonde ka. Ei town ka wang'eyo ni wainde ema weg kampuni, gin gi industries kata industrial area kacha. Koro an ka donjo to siepna mokwongo biro bedo MCA ma Parklands. Tanyise ni jou man gi kampuni e iye ka mang'eny gi, sama gidwaro jok manyalo tich, to an bende miya chance. To an bende kaka an Ouru, an be an gosiepega. Nikech ni kata sani asendiko ji. E higa man godo ni, hika mar 28 ni, asendiko nyithindo madhi 21. Moko gin jo Sarangombe. Indiko gi e kambi gi kose? Andiko gi e kambe gi. An gi nyako ma wuok Sarangombe kanyo, mane akawo, amiyo osiepna moro, mo oketona e bank miluongo ni Bank of Africa. Sani nyako no chama 55,000. An gi kijana moro ma bende ne wagole to watere otiyo kambi moro town ka. Iluongo ni Science Corp. An gi nyako moro mane professor mane puonja university, nogoyo na simu, nodwaro ng'ama nyalo tiyo Kenya kae 2 weeks, to tiyo Johannesburg bende 2 weeks. To nodwaro ng'ama timo human resource. To namanyo motama. To bang'e no nayudo osiepna moro monyisa ni nitie gi nyathi motimo human resource. Nikech osiepega motimo human resource ne nigi tich already. Koro kan wakawo nyako cha, to wamiye tich. To tiyo ka 2 weeks to dhi kuchocho for 6 months. Sama walose ni en based in Johannesburg, kendo tiyo kacha permanently, ichule 450,000. So mago kod mamoko. Mateni in ka endi gima aneno kiwacho maduong' ni igombo mondo mi ji obed gi yuto, nweng'o e gima thagi kuom ji. Ni ng'ato ka ng'ato kata mana in, sama wawacho development, wachako from personal development. Ni to in bende in gi gimoro ofuko, to bende nyathini nyalo dhi school, to bende nyalo chulo bills mamagi Nairobi. Koro jowa wan wawacho ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi gimoro motimo, to bende nyaka bed ni en ng'ama nigi nweng'o moro. Koro yorno ema wadwa loso ne jowa. Emomiyo awacho ni higa achiel dhano 50 watero kacha. Mang'eyo ni nyalore nikech jatelo en ng'ama bedo gi network. Koro kibedo gi jatelo, kibedo gi osiepni madho chae, to en ng'ama ni e corporate world, tipenje ni in ere kaka inyalo konya. An gi nyathi molewo. Ni Sarangombe wan gi ojende mang'eny mosomo, to kendo ng'eny gi bedo mane base. Kata sani kawuono izo na mande ibiro yudo ka ng'eny gi ni e base. Ok ni ero margi, but en ni kuma ginyalo dhiye ma gikete wigi onge. Koro gibedo kacha. Yes. Koro an awuok oko, adwa na mak bede nyithiwa to kod minewa gi wuonena mantie Sarangombe.
To Washington ng'ato nyalo panjo ni ng'ama odhi skul itiegri maber e weche mag omenda iberie, ang'o munitie tiya tiweri gi weche mag siasa. Siasa wacho ni en kama ji duore, injawe ji, jomoko biro nyaka yanyi, jomoko biro bedo ni koro ok mi luor mari, koko bende ng'eny e iye. Ka ng'ama osomo, ang'o moni bedo abeda koro e laini mari mar gimisomo ni mondo mi koro ikony go oganda. Nikech sani ok in MCA tikonyo ji. Ok nyaka ibed MCA koro ikony ji. Nick, an abedo mbalariany mar University of Nairobi, Luo Kabete campus. To ka nan kacha, to na bedo jatelo higni 3. Ma jogi yiera higa ka higa. Kata wacho mani koro tadwa weyo to ginyiso ni hapana, in ema wadwari. Koro naneno shida ma japiny winjo. Kendo gino nonyisa ni nitiere gik mang'eny monego bed ni watimo ma nyaka waloki. Siasa iwacho ni nitiere koko. Kendo siasa nitiere ketho nying. Lakini an abiro ok adwa ketho nying ng'ato. But abiro gi agenda kaka wanyalo loko ngima jowa. Kata mana siasa ni en tich. Nikech kibedo MCA, donge jopiny omiyi tich. To in ka jopiny omiyi tich, donge nyaka koro ikony jopiny. Minyisgi ni jowa, ma e yo madwa ni ulu. An gi tija, kana tieko university, ne wachako company mar consultancy. To company mar consultancy ni, en bende wandike ji. Koro tich nopuonjwa e mbalariany kacha. Ni tich samoro inyalo miyi gi government, to in bende mondo mi ukony government. Un bende nyaka ung'i yore ma unyalo kelo godo tije. Thuolo mag tije ne ji. Yes. Nikech government ok nyal employ ji duto. Nitiere jok ma uru biro employ, nitiere jok ma wainde ka bende biro employ kaka sewacho. Nitiere ma biro donje e mainstream mar government. Koro an adonje iye ka, ok nikech ni dhano nitiere siasa. But abiro mondo mi akel telo ne jowa. Kida chiwo telo manyien mopogre gi manitiere. Mopogre gi mantie. To koro Sarangombe en kama wang'e en kama koko ng'enyie. Makata kibera ni komonde ji ohero lweny malich. Ma kata nyoro nitie lweny manyogore mag siasa gi eki. Ere kaka gilweny gi te. Ineno ni ber mondo mi idhi inyonre mna gi jogi gini. Nick, ing'ene sami manyo telo. Kar koko ber. Sami manyo telo. Nitiere jok ma wacho ga ni dwaro status quo. To nitiere jok ma dwaro change. Koro ibiro yudo ni jogi gin giwacho ni ok wadwa lokruok ni. To nitiere jok ma bende dwaro lokruok. Jo lokruok to ng'eny moloyo jok ma wacho ni status quo. Koro en gimimanyo nikech ng'ane manye, Ouru ni bende manye ka. Koro ibiro yudo ka nitiere opinions ma opogore. Koro seche genya yudo ni samoro ji ogwere ka gi kacha. Lakini wan wanyiso jopiny ni this time round wadwa ni wago siasa mar kwe. Maonge koko. Koko ma wago en mar agenda. Ni an adwa loko ngima japiny nade. To an asetimo ang'o. Nikech an gi jok machung' godo Sarangombe. Lakini kipenje to nyisi ni an onyuola Sarangombe. An onyuola Kibera. An asebedo gi jo Kibera mang'eny. To an bende anyise ni in ibedo Kibera mang'eny. Isebedo higni ka mang'eny nikech samoro in ja 50 something years. Ouru is just 28 years. Debed ni an bende asebedo e higa ma intiere no. Samoro an bende debed na asetimo gik madongo ma samoro loyo magiseti. To jatelo 28 years be in gi mino di gi nyithini, yani in gi family mari mondo mi kore kiwuoge dhi telo ne jogi. Jomoko wacho ni ng'ani pod rawera ahinya ok onego bed ni sani endi otelonwa nikech samoro ionge gi jogi, family mari ji ok ong'e kata maber ni tumudo tere ni ang' mundwa gi makoro ang' biro manyo kijande gi jomoko beyo. Aparo ni siasa bende jatelo ber ka jatelo man gi family Foundation mari. Yeah. Koro an kaka Washington Ouru, an gi dhako. Kendo anyuomo nyako ma wuok e piny mar Embu. En nyako maber ahinya.
riti maber. Kendo rita maber. Kendo Nyasaye bendo gwedhowa gi nyathi adi? Achiel. Koro an ja family, nikech kapok iwuok oko to telo chakore gi e ot. Koro an bende aonge gi agenda mar ni kadonjo bedo MCA, ni to anyalo bedo ni an bende adwa kata mana meto. Nikech kwara ni mana gi dhako adi? Baba na bende ma gi dhako adi? Mama ni kende. Kende. Koro ane matong' wiya bed marach ni koro adwa na meti e family ma onge ng'ama nosemete ga. Meta gini jogi meda ang' itimo nang'o? Koro chopo ni medo timo nang'o? Lakini ka in gi dhako achiel moriti maber, to kendo be gimoro amora ma idwaro to miyi, kendo timoni. Joma meto gi mon gi ok riti gi maber. Samoro nitiere makosa moro ma uneno, momiyo koro wacho ni an koro adwaro mondo mi ayud jakony. Jakony machielo. Yes. Onge wach, erokamano kuom bedo gi family maber kamano, mano e gima jiro mondo mi ji owinj achiel kachiel. Ka koro pok wadhi mabor, adwa ni mondo mi ka waduogo, koro wang'iane okange mag tiego somo e Sarangombe Ward. Sarangombe Ward nitie gi skunde ariyo kende mag public, ma en Olympic na kene gi mane kendo nitie machielo. To population mantiere Sarangombe duong' sani. Sewerage system ok nitie, gik moko ywaruok ng'eny ahinya e Sarangombe Ward kanyo. Adwa ni koduogo kwa e yweto lero nto ko gigi kaka jatelo ise plan kata ise loso nang'o chenro mago eko mag mondo mi ng'inyri kodgi e sama koro itiyo ne kaka MCA. Wantie ka indi kod Washington Ouru ma en jago malapo dhoge juri ne komnendo ma Sarangombe Ward mantiere Kibra constituency. Winjo kolero maber ni oikore kendo dwaro mar mondo mi koro sani indi odhi otel ne jogo eko. To maduong' ahinya wacho ni ber mondo mi jubed ni ji nyalo yudo nweng'o pesa e ofuko. Mani gima duong' ne kabisa kaka winjo koloso. Kata kamano kwa duogo olero ni to koro kange mag somo dwa timo nade. Sarangombe nyorre ahinya, nyithindo ng'eny, skunde manitiere tin. Ang'o modwa timo? Mane kama olero no kwa duogo. Machiegni ka kore kiriwri kodwa kendo sani ndi waduogo chenro ni ndi mar duond joluo. Mae kama nyisi ni wakele joluo mago eko ma wigi bith. Joluo ma ong'e bedo wach, joluo mago eko ma bende leronwa weche mago mondo mi olernwa. To moloyo ahinya ka bende wapime wach kendo bende wakuodhe piny kaka jokanyanam. Emomiyo kawuono wantie ka ndi gi Washington Ouru ma en jago ma chung' Sarangombe Ward. Washington pok lero ni to idhi gi duond od bura mane. In Azimio, in kure, ichung' nadi, kosi chung' kendi. Ndi ngentie jo independent maena ochung' kende. Mano ber ma mondo mi lernwa. Sama lernwa mano noendo tude gi wach mar somo mane wawacho cha. Okay. Aparo ni an kaka ja Sarangombe, an e chogo e od baba. Koro an e wuod baba ma chogo. Baba mane? Raila. Raila Amolo Odinga. Achung' gi party miluongo ni ODM. Kendo antie Azimio. Ine Azimio ye kabisa. Koro mane party machung' godo. And ang'eyo ni jatenda ma en Raila Amolo Odinga ema dhi bedo ker mar 5 mar Kenya. To kendo kacha e bedroom. Koro choge marito bedroom to weche dhi adhiya maber. Koro choge mondo rit bedroom. Kamano. Hero kamano. Ka wadhi e weche mag somo, Nick aning'e ni an nyathi kich, to kendo adonge lwet dhano. To king'iyo weche mag somo sana, joma odhi school wacho ga ni education is the only equalizer. Manyalo golo nyathi jadhier to keto e mesa achiel gi nyathi kingi. Inyalo yudo opportunity mibedo kata go Uhuru Kenyatta e mesa achiel nikech wach mar somo. Ei Sarangombe wan gi skunde ariyo. Ayany primary to go Olympic primary. Secondary ma wan godo en Olympic secondary. Gimoko mag private. Mag ji giwegi. Nitiere
king'iyo skunde ariyo ma awachogi, wan gi population maduong' kabisa. Population ma wan go maduong' ni, tiyudo ka samoro bende ki compare go gi school, gi jopuonj ma wan godo. Iyudo ka nyithindo ng'eny ma samoro dwa loyo jopuonj. In a normal circumstance, nyithindo biro bedo mang'eny moloyo jopuonj. But nitiere, iwacho ni contact hour between japuonj gi nyathi, kata gi nyithindo monego bed ni ong'iyo. Samoro iyudo ni gibedo overwhelmed. Nyithindo ka ng'eny makoro kata concentration onge. Kidhi Olympic nyithindo ng'eny, kibiro ayany nyithindo ng'eny. Koro an gima nyalo wacho ni mondo mi skunde wagi odhi maber, nyaka wachak wacho gimoro ni capacity building mag sikunde wa ariyogi. Because mano e gima wan godo at the moment, but bende wanyalo build capacity ma wayudo ni we have enough classrooms, wan gi jopuonj ma oromo, mokiyud ni japuonj mapuonjo kata mana kizungu samoro gin jopuonj ariyo, kata mar kwan gin ariyo kata adek. Koro wadwa ni wang'i ni to jopuonj bende be ginyalo match the population ma wan godo e sikunde wagi mokwongo. Koro mano wabiro discuss nikech MCA emong'eyo ni to jopuonj gin adi ei Olympic secondary. To MCA nyalo ng'eyo ni to nyithindwa gin adi ka. To classes adi mwadwaro mondo mi kik wabed ni nyithindwa ng'eny ei classroom achiel ma kata concentration koro ginyal. Koro wabiro timo gimoro miluongo ni capacity building, wabiro medo gero classes. To gero classes en mana ni MCA koro wuoyo gi jotelo mamoko. Abiro bedo machiegni gi MP, ta highlight ne issues mantiere ward na. Tabiro bedo ni an bende kayudo opportunity anyalo kata mana go mbaka gi Ministry of Education. Nikech oyienwa kata mar limo gi mwa share kodgi what is happening on the ground. Wabiro luongo kata mana jok moko mantiere kata mana private sector to gi ero weche mag education, kata mana NGOs mamoko, mondo mi okonywa timo capacity building no. Sikunde gi kidhi kata mana yany primary gin gi shortage mag choo ma nyithindwa dhiye. Mano gimoko onego bed ni wawuoye in the 21st century. Onego bed ni wang'eyo ni sikunde gi gin gi choo piadi. Maduong' moloyo, nyaka wang'e ni sikunde wagi bende library wani bende en well equipped gi buge ma kisani ma nyithindwa nyalo donje library to giyudo to gisomo. Bende e piny masani ji somo e mtandao. Bende wan gi kata mana gi computer gi ne sikunde wa ariyogi. Nikech nyaka wabed gi computer laboratory, lab mar computer kacha, ma nyithindo nyalo dhi. Sani ing'e ni kata ka weche tek tidonjo ti Google gimoro ti iseng'eyo ang'eya ni japuonj nowacho kizungu maduong'. Mae gima kizungu ni wacho. To dong gini notamo kata sirikal maduong' timo. Iparo ka ne uru gini nochako wach ni en laptop kiang'o, ne gichake mano tamo gi implement. Iparo ni in kaka MCA, ibedo gi capacity mar implement gima notamo national government mantie gi all the resources timo. An kaka MCA, an ing'e ni an ng'ama o believe in possibilities. Koro an awacho ni ok wanyal samoro miyo gi ni laptop, but wanyalo keto negi desktop. Desktop ok en pesa mang'eny, en between 10 to around 17,000. Pesa ni kanyi keche pod pok waneno ka World Development Fund osechako wuok. Awacho ni jatelo en ng'ama nigi network. Koro immobilize jok mohero weche mag somo. Osiepega, nitiere kata NGOs mohero weche somo, kata mana wazunge manopuonja. Anopuonja gi mzungu. Anyalo loso kodgi anyisgi ni ei Sarangombe kama nadonge kae, nitiere nyithindo machandore weche mag somo. Koro anyalo kwayo ng'ato ni manyna kata laptop apar. Ng'ato manyo na achiel, ng'ato manyo na ariyo. Ka wadonjo
ayany primary, donge wanyalo keto kata mana 20 laptops kacha, kata mana desktop gi kata mana 20. Same thing wanyalo biro wachak watimo Olympic. Kwa tieko mano to koka wanyalo wacho niya, e skunde to koro wan godo 2. Bende wanyalo yudo opportunity maber gi skul mar 3. Ni kama kaka igero skul. Skul igero kata society or a community is built on the foundation of oneness. Ubedo piny kaka jo Sarangombe. Tu wacho ni wadwaro skul mar 3. To skul mar 3 ni uluongo jonyuol mantiere iye kacha gosiepe mane iye kacha. Tu wacho ni udwa go arambe. Ka ugoyo arambe, an kaka MCA amanyo negi welo. Kata mana city hall kacha gosiepe na manoko. Tabiro kata mana gi welo 30 tanyiso osiepe gani ng'ato ting'al alofu kata mana 33. Kwa goyo arambe no maber inyalo yudo kata ni wan arambe wan kata gi 5 million. Donge wanyalo lay foundation mochop kamoro. Mane kaka igero piny matin. To seche ma utime kamano to bende ukwayo government bende kony. Kata mana county kacha ukwayo, unyiso governor ni koro bi konywa gero skundni. So in the end wabiro bedo gi skunde 3 e Sarangombe. Ma bende skul no an dagomb no luonge ni Sarangombe primary. Kata mana Sarangombe secondary. Mondo mi wami jowa opportunity mar yudo kama ginyalo some gi bei man piny, lakini wan gi jok matiego nyithindwa e kiwango mamalo. Mano wadhi timo e Sarangombe. It is one of my dreams. Nick dream na moro machielo en ni within this education sector, and in the next 4 months, adwa bedo gi gimiluongo ni Washington Ouru Foundation. Mabiro bedo ni nyalo sponsor nyathi kowuok e form 1 nyaka form 4. To samoro bende nyalo gole matere nyaka college. Wanyalo kata mana chako gi ji 10. But my dream en ni chieng' moro abede kata gi nyithindo 100. Nawinjo chieng' moro ka Rafael Tojo wacho ni ose sponsor nyithindo madhi 200 ma ene mopuonjo gi pesa ne to gosiepege. Koro education kae ang'eyo kata kidhi town kae kichopo Kim headquarters ka. Nitiere NGO moro manitiere gi program iluongo ni Art for Art. Kata namanyo pesa kacha. Kana somo to gin osiepega. Anyalo tudora kodgi tanyisogi ni miya uru kata mana chances adi. To wakawo nyathi Sarangombe to waketo kacha. Anyalo wuoyo gi wazungega ka tanyisogi ni koro un bende kelna uru kata mana Hope Center moro Sarangombe. In the end wabiro bedo gi nyithindo kata mana 100 ma benefit from that foundation. Wazungega bende kwa kelo ka gin be ginyalo bedo part of that school modwa gero cha. To ginyalo bedo part of this capacity building. Mano a dream ma wan godo ne jo Sarangombe. Ano kadwa wacho weche matindo mag basari. Nikech ing'eni basari to en mano mane gima jite wacho ni basari. Emena dwaro mondo awinj to ang'o manitiere over and above basari. Nyalo kelo mana lokruok e weche mag tiegruok ne jogo koma tindo mantie Sarangombe. To wakoro pok idhi ukonyalo loko wach ni matin. Idhi chung gi ODM. Nomination magu en nduru, en maho, en wedeya. Jisiko gwe mna siau chalo ng'ama riembo tenga. Ineno nang'o podi rawera gigi ng'e kaka dhi timre. Ang'o mane moni wuoka gi yori moro moko ok dhi thagi. Nick an anyisi ni foundation mamara en mar asebede siasa kana ne mbalariany. To kata mal mbalariany cha nok en gima ni miya ji ka e kanisa. Ne en gima ni laro. To kendo mondo mi yiri igni 3 nyiso ni in bende ing'e laro gimoro. Koro an bende adhi malaro kodgi kaka gilare no. But an awacho mana ni wadwa ni wagoye e yor kwe. Ma nomination mar ODM nyalo wacho ne gina ng'o this time nikech one be no chakre ka wuono
to wach ni Registrar of Political Parties pok ogolo register mar ODM, omiyo koro nominations gi pod ok ong'en ibiro lando odiechieng' machielo ma gibiro chakre. To inyalo nyisogi nang'o sama pod giikre ni? An gima nyalo nyiso jowa kata party wa mar ODM, gimiwa opportunity makende, to gimi japiny opportunity makende mar yiero ng'ama gidwaro, ma iluongo ni universal suffrage. Ma delegates kik ji dhiye. Delegates gin dhano matin. Wadwaro ni members mag party omi opportunity mar goyo jogi kogno. Ka giwacho no Uhuru ni ema nyalo, to Uhuru ni emomi. Nikech ing'eni mano bende umiyo japiny power mar yiero ng'ano maber ne. Ma kochopo kacha cha to gibi wacho ni ng'ani party ema nomiyowa kata nomiwa go gi delegates. Koro gimi jopiny thuolo to gijipanga. Nikech seche mang'eny gi osebedo ga ka nomination ok timre e yo makare. Ok otimre e yo makare ni samoro nitiere delay mar kelo ballot papers mondo mi ochope kuonde mag go kura kata mana e Sarangombe kacha. Samoro ikele kata mana saa 8 to nitie kamoro manotere saa 1. Nikech mano koro miyo japiny akine mar goyo kura. Nikech mine wagi gin joma odich. Ginyalo mondo gokinyi gigo kura to giwuok gidhi e wan gi mag chombo. Koro jo ODM omiwa opportunity, giwewa gi jopiny, koko ok bibedo. To ang'eyo ni komiwa opportunity no, to jok machung' godo ka abiro lwaro gi piny kapok saa ochopo saa 4. Saa 4 jogo isebaro ndasi. Asebaro gi ndasi. Nik an e Sarangombe, an ema nyiso japiny ni mae gima dwa timo ka omi opportunity. To kendo anyisogi ni mae gima asetimo. Kata mana wach miwacho mar education, an gi nyithindo 40. Sani an gi nyithindo karibu 15 ma otimo klas 8 rito results. Nyathi ka nyathi biro yudo Sh5,000 mokwongo donjo godo e skul. Mano fees kose manyiewo gik moko. Mano iketo ni e school fees, ichule account mar school direct. Kwa ofuko ni uwuon kose ka kuom joma osiepni ma itudrigo. Kowuok e ofuko na to gi osiepega ma samoro awuoyo godo. Kata mana kambi cha kwa loso pesa to nitie moro mwagolo mawacho ni mae to dhi timo social responsibility. Koro mage gik ma watimo. E Sarangombe wadwaro nyaka ni wan bende wabede kata gi fire station. Nikech ni ere kizungu manyalo explain ni fire station ni town, lakini slums kuma ute wang'e pile to wapoteza kendo ngima mag jowa to fire station onge. Ute ka besa moro wang'o mna kendo. Gachiel kamoro nyalo wang' diwe ndala 6-8. En ga ang'o ma wang'a Sarangombe malija nyama en kibera wang' pile. Ng'ene gi kombe kuond mo break record in the whole of Africa kama yani fire breakouts en kama wang' ma gima wang' kibera bende kia. Koro karwa kacha iluongo ni informal settlement. Kwelo mondo ibed gi a fire station kanyo. Nyaka wabed gi a fire station. Kata sani last month nitiere ng'ama nyicha ode wang' ma nyithindo 2 wang' e ot. Mowito nyithindo 2. Kata dwe ni ang'eni to bro wang'. Kata dwe ni ok walam no wang', to there is high probability ni ot nyalo wang' Sarangombe kata Kibera than ot wang' in town. Nikech it's becoming a disaster. It's a big concern ni every month nitiere fire outbreaks. To hinyoji mayoji livelihoods, yeri wacho nyithindo moko notho kamoro to gini endi the present leadership kata un monti kaka leaders. Be usebete mondo upar wachni mondo kaka kunyalo konyo. Though en informal to informal ni bogodo mondo losnu. Kilosnu go bende en lweny. Sama upgrading program ko biro ugo lweny. Ing'eyo wan kaka jo Sarangombe kata jo Kibera wanyalo jipanga kiwan. Ing'eni planning kitimo. Oyaga kiuni keji you are under a government matiyo. Yes, but planning kitimo Nick timo gimiluongo ni public participation. Japiny mineno no nigi solution. Makibedo kode piny maber mipenje ni to unu neno ni ere kaka wanya pango kijiji ka. To gibiro nyisi ni kae kwa dwaro to watim kama. Wakwongo nyisi jowa ni ka in gi plot
to wadwa miyi opportunity minyalo gere obed gorofa. Koro yudo ka ng'ama jok ma investors makacha biro bedo go opportunity mar gero ot kadhi malo. En mani koro ok gibed ute ma substandard. Igere kiwango ma bende nyalo konyo ngima japiny. To sama iwuoyo gi investors inyise koro wadwaro ni iwenwa space ka, wang'ayo obed ka. Nikech accessibility ne ma samoro onge. Koro wang'ayo kobedo kanyo kata ka fire engine obiro to giyudo kuma gidonjo. Kata mana jopiny madwa konyo kapok fire engine ochopo nyalo yudo kaka minore. Lakini ka oketo ne jopiny tich matek kata investors gi tich matek mok ginyal gero ot kadhi malo, nikech wan ok wawach ni wadwa gero gorofa, jowa gin jok ma yuto gi ni piny. Koro sani wachako gi yuto gi mondo mi waketgi kamoro ma ginyalo chopo kiwango ma ginyalo chulo ute e pesa madwarore. Erokamano jatelo, aneno ka sa omayo wang'wa. To mbaka mit ndi. Apani abuluongi kendo mondo chako kendo mbaka. Kan koro mbaka mit kama endi. E dakika achiel, nus dakika ok amiyo dakika achiel sa oserumo seche mondo waika. We amiyi nus dakika mondo mi koro ikwa ombuchi king'iyo kamera ni tir kendo ing'iyo jo Sarangombe achiel ka achiel ti nyisi gimidwaro mondo waka endi in less than a minute. Adwa wacho kama ne jo Sarangombe. An adwaro ni umiya thuolo mar bedo jatendu. Ka umiya thuolo mar bedo jatendu, ang'eyo shida mantiere kacha. Wan gi single mothers ma wadwa ni wami tich. Wan gi widows man gi nyithinde school to gionge school fees. Wadwa ni nyithindgi go obede school, kik gibed oko mar school. Wan gi ojende wa mang'eny. Wadwa ketonu project within Sarangombe ma kiwuotho to uneno ka wash kacha, to uneno group of saloons ma waketo e nyithindo manyiri to donjo kacha timo. Wan ka umiyo opportunity minewa mane biashara senyisou pile ni ka in go chumbu to in gi stock mar 500. Ane MCA moda goli from 500 to 2,000. Kani save 50 ibiro bedo go opportunity mar save siling 400. An adwa ng'iyo weche mag jowa emomiyo akwayo mbolo. Kendo abiro mako lwetu, akwayo mana ni umbe umak lweta e election mabiro ni mondo mi wapang Sarangombe. Sama jakom bedo president, koro matunda mang'eny biro wuok kacha ka biro. Ane nyathi matin minyalo or to ringo piyo to donjo State House kacha to kawo mwandu to kelo ne jopiny. Onge wache, wabro weyo gi kanyo. Washington urocho ni ene nyathi matin, ene rawera pod oyot, onyalo lesre, obro mbesre ka gi kacha to kelo ni wigo. Kagoro gi State House kama jakom nitiere to kelo gi kaendi bende. Wacho bende ni kaka koromo saa 4 gokinyi to jok osebaro ndasite Sarangombe kanyo. Omiyo kapo ni chung Sarangombe ng'eni wach tek. Ouru biro kanyo endo ka koro ng'ur ka masira. Ibro yombu saa 4 okinyi nyaka ubed ni koro utang'. Wan gi madongo wach onge wabo mana kwayo ni hayo maber e chenro mari ma intiere gono endo. Ne jo Sarangombe ward wan kaka Lolwe TV mi thuolo mar bende go kogono jotendi. Uning'en to koro ng'ano mane gi lek mari kama intiere no endo. Nyaka wachak warom kendo e chenro machal kama endi. Erokamano kuom bedo kodwa nyaka sani. Kamano.